budget pudi nyatim finance bill onge gimo chuno jalony ni ka analosa an daktari nikech paro mar chik mar omenda ema bendi tiyo godo kata ne budget ene ma ojiango kata na ka omendi bro bed ka itiyo godo budget bende dong ni seneno kata na draft mar budget kaka nitiere daktari en geno marani bende seneno no ok ni draft mar budget nyocha wakadho nyo waneno en manyineno kitiyo kode ka kurigolo pesa ni mai bigoli timo ma mai bigoli timo ma mai bigoli timo ma gima ni timo ka en wanyisi kaka gini wuotho uloso budget ma pesa mwabro dwaro ai ukadho ni mano en koro ukoni koro mar ariyo gimanyo watimo nyo gimanyi timo nyoro pesa ni koro wachiwo telo ni inyagol ma itiyogo ma samwa loso no sirkal onge pesa mora gulmo maduong ma pesa ni bibitigo ibi solo suru ka kisolo suru e ka kigole e ka kitiyo kode koro ai wadoko wacho no ke ni wawacho ni mai pesa wawacho ni ma ka kigole pesa nogo to to ere kore mwatimo go finance bill financing the budget financing the budget wabudhi committee moro miluongo nango ways and means kaka niluonge chon tende ni gimutimo ni koro pesa mitimego ere koro wadwaro pesa so okochuno ni gigi ikaso gik moko pio ok kaso onge deadline mitiyogo gi jogi rachgi gitiyo gi chik mondo tim gima gidwaro makonyogi it is the devil citing the scripture mani loko nango gidhuluo jachien somo mu makonyisi gimone gitim gimu mar konge gimitimo no dhi konyego so gin koro gimirike ni gima ng'eny mirike ni mondo kadh makonone malong'o ka gimoro iriko mondo okumi thuolo mondo inone malong'o kata in ing'ama nyako chon ing'e ni kane idwaro ng'ato tikelo ni jowang' yo tikelo ni go tinene timi picha ni tinene maber tidwa neno ni to mober ni picha tineno kaber to wakanye keliura nene kisenene to dok kori chako nono to kikoni in koro arus kiny chunyi wa yie bro wacho ni nang'o gimichuna goni okadwar omedo mi thuolo daktari mar mondo mi kik wan wach ni koro joramogi no ketika moke kadho moke neno karamna paro mar chik mar omenda mar pages 500 makamano mabende karamna kana luore gi kure Kimani owacho ni report makamano wacho ni finance bill mabende koro dhi bedo tabled makamano o target income mano madirom siling bilion 311 kipimo kod finance bill karamna mar higa mokalo en gi medruok mano mar siling bilion 100 koro daktari yawe ni thuolo makare edhi som pages 500 ka oni chope nyimod bura kacha bedwa winje karamna ka kotwak kotende kod paro mar chik makamano teni mogik ne nyakorom ge jongo duche makawuono gi neno karamna girito